Kawadhi nyime en ni jotelo mamine mawuok e kaunti ma Siaya koro dwaro mondo ratiro oyud ne familia mag jopuonjre ariyo manyiri masomo e skund secondaries e sub-county ma Gemiala manonegi gi nek makoch jumani. MCS ariyo mogwel e od bura mag kaunti ma Siaya wacho ni nonro kotenore kod tho mar nyiri ariyogo osebedo kitimo mos, kendo gidwaro mondo mi jotim nonro chwal nonro mapiyo mondo mi achije miseyo gi nek makamago omaki. Jotelogo yango ni nonro winjore okasi kaka nonro mag nek mamoko mosebed kitimo, ka ok kamano to gin giwegi kaka joma mine gibiro kawo chik e lwetgi. Police owuoge station, chief owuoge office, jichamo msara mondo gidhi e gweng' gimany jok matimo ne nyithindo manyiri mafundi. Komak ka ng'ato mak no mi nyathi manyako ich, wadwa neno ka jogo chopo e court. We want to see that case ing'iyo nyaka conclusion. To gima pod wamedo wacho ka wasiemo wang'gi niya ni ka tek nigi to koro wabokawo gino wan kendwa nikech wan joma thago nyithinde gwengo wang'egi. And wadwa luongo agencies mag security ma Siaya ni mondo gi come out mondo gi yud these perpetrators mondo ketgi iye mondo gima nyathi manyako obed moriti e county wa ma Siaya kae. Ne gin thoe ariyo manowuok game, achiel nogone mana simo kowuok kaka nowuok no ok no nen.